Noromo kod jotelo mopogore opogore e kar jot mare madundo makitui kawuono e kinde limbe mare Ruto noyango chenro mopogore opogore mag dongruok e gwengego. Sharon Ongao gi ler mathoth. En limbe mar ndala ng'wen mane chopo e Ngiende odiochieng' ma kawuono. Limbe ma jatend piny William Ruto osebedo katimo e gwenge ma Ukambani chakre chieng' tich adek mar jumane. Odiochieng' ma kawuono jatend piny noromo gi jotelo kaachiel gi jopiny mawuok Ukambani e kar jot mare ma adundo e kaunti ma Kitui. Ruto oseo jogo mosebedo ka seyo welo mosebed ka igwelo e kar jot mare. Sasa nyinyi mmekuja kwa Muzombe. Na mimi ndio mwenye hapa. Si ndio? So mtu asikuje kunipatia lecture ati wageni wangu anataka kuja kunipimia hewa. Wewe unanipimia hewa kama nani? Jatend piny osiro dongruoge mopogore opogore ma sirikande osebedo ka chwalo. Kowacho ni piny Kenya biro bedo gi lokruok mathoth e kind thuolo mar higni 10 mabiro. The largest housing development today ni affordable housing. Kazi ya miaka miwili. Just tell me in 10 years how will Kenya look tukiendelea na hii? Si Kenya itabadilika? Si Kenya itabadilika? That is how we are going to change a nation. Inchi hivyo ndivyo inabadilika. Ruto bendolero mise ma Kenya osegoyo. Mar neno ni dero mapacho ka obugu kod chiemo. Muliniambia ya kwamba munataka tuwe a food secure country. Wakati nimeingia kwa ofisi, nyinyi mnajua wenyewe. Unga ilikuwa imefika 250 kwa kilo 2 ama namna gani? Watu walikuwa kwa barabarani huko wanazunguka na sufuria kwa kichwa wanafanya maandamano. Tumeandikisha wakulima milioni 7.1. Njia ya kureduce the cost of production ni kusubsidize inputs. Ndio tukasema tunapunguza gharama ya mbolea, tunapunguza gharama ya mbegu na tunasaidia wakulima kuhakikisha kwamba pia wanapata mikopo ya bei ama yenye riba iko chini. Tulikuwa na wakora wengi wamejazana huko kwa kilimo. Wanaibia wakulima, wanahangaisha wakulima, wanafanya utapeli, wanafanya ukora. Tukasema we must clean up. Kopogore gi mano, nyaka sani sirikal osecholo siling bilion 5 ma ibichiwne rowere e bwo chenro mar Nyota. Omenda ma ibichwalne rowere 110 e giko mar juma mabiro. Na tuko na pesa bilioni 5 ya kupatia hawa vijana. Na nimesema hiyo pesa nilianza juzi, last week, nilipatiana ya watu wa Kakamega huko na Bungoma na Busia na Vihiga na Hukule. This week na next week tunapatia vijana wale wamebaki wote wa taifa letu la Kenya. Vijana 1,110. Kila kijana atapata 50,000 kuinua biashara yake. Jatend piny omedo kwayo oganda ma Ukambani mondo med tiyo machiegni gi sirikal. Ka jalupne Kithure Kindiki to kwayo jotelo mondo oten siasa magigoyo gi weche mag dongruok. Sharon Ongao, Ramogi TV. Moko kuom jotelo kweth maketo sirikal tesre wuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto ewi weche manyowacho nyoro e kinde limbe mare e kaunti ma Machakos. Jotelo go mane loso e nyasi mopogore igyo wangi Ruto magiwacho ni luongo gi ni jomofuwo to ento tich manoyiere notim otame. Sinfos Okinda gi ler mathoth. So mimi nataka niwaambie wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi, watu ambao hawana, na unajua ukiwasikiza watakuja hapa mtawasikia watakuwa tu na maneno 3. Watakuja waseme one term, Kasongo must go. Hiyo ni ujinga si ujinga. Ni ujinga si ujinga. En wach molo liete imoko kuom jotelo e kweth mobalo gi sirikal mawacho ni en gima rach kuom jatend piny yanya jotelo mamoko e pacho ka. Kao kamano jotelo gi tiyo kod thuolo makamano mar lero agenda magin godo. Jatend duond bura mar PLP Martha Karua mane loso Tana River olero ni en gima rach yanya jotelo kolero ni sirikand Ruto okoserito ratich oganda. Mtu akisema watu ni stupid, sasa ni kiongozi gani anaenda akiita watu stupid hadharani? Mimi nasema hivi, ajue one term sio matusi. Ya kwamba kuchaguliwa sio title deed.
kiti si yako ukatalie. Umepatiwa kibarua ya miaka kadhaa na wananchi, unaweza futwa asubuhi ukarudi kwako. Tumeona mauaji ya vijana, wakati vijana walitoka wakiuliza serikali iwafanyie kazi na iwe na uwazi na itoe taarifa. Accountability ni kutoa taarifa kuelezea. Majibu ilikuwa ni risasi na mauaji. Wakati wamekuja ukumbusho ya wale walifariki 2024, imekuwa majibu ni risasi na maafa tena. Wechege osirkod Fred Matiang'i mane loso Bosamaro manitire West Mugirango County Manyamira ikinde iko majoa Sabuga Mogeni nergi Senator Manyamira Okongo Mogeni. Respect and respect some of our national leaders. But now hawa wajiheshimu tafadhali. Sasa nimesikia some of our national leaders are saying, oh, we are average thinkers, we are average people, and so on. Are we actually average, or Kenya is reeling from the vagaries of an average government? Serikali, every corner you look is chaos. Education chaos. What we are asking the government to do is simple. Let them do their job. That is what they are paid to do. Korka kore jatend Wiper Kalonzo Musyoka oleronika ka kweth mobalo gi sirikal gin kod agenda mathoth kamotingo kedo gi mibadhi komedo sirikal Ruto serem tiyo tich ma jopiny nomiye e yo makare. Agenda namba 1 ni ile wizi, corruption. Tutahakikisha there is no more theft of public funds. Agenda ile tulifanya mimi na Kibaki Konza City. Na badala aende Makueni, ambie watu wa Makueni bila nakamilisha Dhwake Dam, ndio maji toke Dhwake Dam ikuje Konza City, na nia yetu ni kurudisha headquarters ya nchi ya Kenya. Agenda namba 2 kurekebisha mambo ya elimu. Kitu inaitwa visi kwisha upuzi. Ama sivyo, ameharibu idara ya matibabu na kuachilia magavana walaumiwe, na yeye mwenyewe ndiye mambo haya. Bishop Kioko Hospital hiyo, mabishop wanadai pesa nyingi. Bishop Kioko Hospital hawalipi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jotendin mawuok Ugunja Obagalame chiro masigomre mano mar jiwo kwe motelo ne yiero madundo mibiro tim tarik 27 dweni. Kotenege kod jadolo Jared Oduor Sewe gi kwayo josiasa kod joherage mondo tim kampen mag kwe kendo othegre kod lweny. Gimeno ni jodak ma Ugunja oikore matiyo gi jatelo ma ibiro yier kama duong' ma gidwaro en jatelo madhi dongo sub county no. Wakwayo kwe e piny Ugunja ka wang'in tarik 27 wabro dhi yiero. To sama wadhi yiero ok wadwa winjo gik ma wawinjo katomre e pinje moko ma kwir mwawinjego. Wadwaro ni Nyasaye ema yiero jatelo. Ng'ama Nyasaye biro miyowa wabro tiyogo. Omiyo wadwaro kwe, kik bedie lweny mane wawinjo kama kono tumre ndalo nomination ka. Wadwaro nyithindowa dhi go kura tidoge dala. Kik ibed kod lweny kod ng'ata nikech jatelo mabiro tiyo to Nyasaye oseyiero. Kinde duto mine kaachiel koda nyithindo e joma chandore seche ma lweny kata dhau moro wuok e kind ji. Emomiyo an gi kwayona kendo gi lamba en ni siasa biro kendo biro dhi. Koro kik waked ka wagore nikech sera mag opogore. To wariwre chieng'no mondo mi Nyasaye omiwa jatelo wamed dhiro gurudumu mar ngimawa nikech mano kende gima wanyalo timo. Ni waneno pinje mabathwa kuyiero, yiero nyoko dhi maber. Kendo nyo lwenyo bedo kuno, jogwa moko nyo hiny kendo nyo hinyore. Koro akwayo no piny Kenya. Awakwayo mana kwe nikech kwe gima duong' e piny. Ka kwe obedo e piny Kenya, taparo piny nyalo bedo maber. Kawadhi mbele en kanyero ni pinje mag Afrika ahinya nyama ugwe oseidore e nyong'ong'a e dwe achiel mokalo kuom rocho ratiro geko mag jopiny kachiel gi jogo makwedo sirikal e piny Tanzania, Uganda kod Kenya. Ndicho mag jogo makwedo sirikal osebedo kaka chendo mapile kapile e kinde ng'anyo mag Gen Z mahigani. Moko kuom rowere ma pacho kae ne omak kendo donjnegi kod ketho mar nyayo timbe njore kae piny Tanzania. Rowere mane ng'anyo e kwedo yiero jumbe 2 mokalo ne omak kendo donjnegi kod ketho mar temo loko loch. Dibe ni thuolo mar demokrasia dok chien e pinje mag Afrika ma ugwe. Jafwambo mar siasa Chris Owino kolonwa wachni.
Higa mar 2025 dhi bedo higa mar mudho e historia mag pinje mag Afrika ma ugwe ewi thuolo ma demokrasia kod rito ratiro mag oganda. Riwruoge makedo ne ratich oganda osebedo ka golo ywak margi ewi rochruok mag ratich jopiny makwedo sirikal e kind pinje adek mag Afrika ma ugwe. Rowere kod jogo maketo sirikal tesre osebedo ka indhiyo, moko inego kod obila e kinde ng'anyo, ka moko kuomgi to idonjonegi e doho kod ketho mag miriambo ka temo loko loch kod nyayo tim mag njore. Kalore kod jonon siasa kod riwruoge makedo ne ratich oganda, magi gin chenro mag temo deyo duond joma keto sirikal tesre. Mano to chenro magiketa magidwa ni ng'at moro amora madwa kwedo sirikal koso dwa kwedo gimoro agenda moro mar sirikal, gidwa tiyo gi yono mondo gidiyo duonde. To ka gitimo mano nyiso ni kata kiny ka ng'ato kwalo kata kura, ok inyal kata go koko, ok inyal kata tiyo gi right migi gi katiba, nikech jogi bro di, jogi bro manyi, jogi bro keto ni terrorism charges. Makose ket ni gik machal kamago, koro ibro yudo ni kata sauti mane wasebedo go, ibro yudo ni mago koro ok dhi bedo. To ka mago onge, mano koro wadonjo full dictatorship. E pacho kae, moko kuom rowere mane odhi e ng'anyo dwe mar 6 higani e rapar mag jowetegi mane ochiel kod obila e kinde ng'anyo mar dwe mar 6 higa mokalo, ne odonjnegi e doho kod ketho mag nyayo time mag njore, buche mane doho owito oko bang'e. E juma mokalo, rowere mane obago ng'anyo e piny Tanzania e kinde yiero maduong' jumbe 2 mokalo ne ochwal e doho kod ketho mar temo loko loch, kata odoko ne omagi mana ka gitimo ng'anyo. Gin gionge gi ratirono e katiba gi. To kendo gima nyaka ing'e, Uganda gi Tanzania, jaji yiero gi president. President nyalo keto ng'ata osiepne moro amora bedo kaka jaji. Koro komaki to teri e nyime jaj kaka Besige noteri cha, ichalo ng'ama yalo gi president. Koro katiba manyien dwarore Uganda, dwarore Tanzania. Katiba machal gi mar Kenya. Kata odoko ni kwan ji mathoth wachore ne otho e kinde yiero maduong' mar piny Tanzania, kendo joneno mag pinje mag Afrika ma ugwe kod jowagunda ne okwedo yiero mar Samia Suluhu Hassan. Moko kuom jotend pinje mag Afrika ne omiye poch gi pak ewi loch makamano. Moko kuom jonon siasa wacho ni okang' makamano thiro demokrasia e kind pinje mag Afrika. Anaparo ni ng'eni wach diplomacy, nitie gik moko ma ng'ato nyalo wacho, jatend piny nyalo wacha ayanga, to nitie moko ma nyaka itigi yo ma diplomacy. Koro gik machalo kaka magi, ok apar ka inyalo yudo ni jotend pinje Afrika kae nyalo bokre aboka to landa ni gini rach. Ang'e ni nitie yo magi nyalo tiyogo. Nitie organizations kaka mar African Union magi ng'ado bura ni koro mae e resolution ma wan go. Then mano ema koro ilando. But kirango ni ng'eny gi noko dhi kata swearing in. Ng'eny gi noko oro kata ote ni ati gi congratulate Samia. Mano nyiso pachgi. Mane momiyo telo marago kodi e pinyni. Nikech Africa Union gik marach go ema beyo negi. Dhano kinego to giwuok. Kanji nego ji Rwanda in 1994. Ging'iyo the other way. Onge ng'ama wuoyo. Kaji osetho 800,000 within a span of 2 weeks. Eka giwuoyo. Koro problem ma wan go Africa ka en Africa Union. Kamano, nitiere geno ni piny Tanzania nyalo tiyo kod thuolo makamano e kelo lokruok kokalo e dopen chik manyien. To gima paro ni samoro ka gik moko timre kamae kaka notimre Kenya 2007, mano emano miyo wa nafas maber ma waloko katiba, ma waketo gik moko makoro kata wach kwelo no ok yot kaka no yot chon. Sani Tanzania nyalo tiyo gi thuolo momigini, magi nyalo loko. Ineno Tanzania onyiswa ni ok ginyal kata dhi e court ni ati iwacho ni ng'ato kwalo kura koso kwalo mbuchi, ok inyal dhi e court. Koro nitie gik monego gilok sani. Tanzania gik moko ne timore maber nikech Mwalimu Julius Nyerere macha ne jatelo mane nigi chuny mar telo n'oganda with or without a constitution. To goodwill no sani koro onge Tanzania. Ng'ama koro telo ne jo Tanzania sani chuny mane Nyerere nigo cha onge go. Koro to contain ng'ama chalo kama nyaka obed gi katiba manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Report no ero mano mar Chris Owino bende maneno ka kuro terowa e yweyo marwa mokwongo e weche manyien mago mag ang'ich welo par kanyero ne pod wayudo ote magi mano kokalo lai marwa mar ote machuok ma en 2-3-6-0-0 wamor kako kelonwa weche manyien mano Bishop Omondi Otiche mar game onyenyore iwacho ni kwayo ne nyathini Julia Kotha wi maber kotimo penj mano aluor mix newsletter kawantiere wang'e longo kademi moso mama ni mano nyargi mbade mano estopi jal in Clinton mar wang'e longo kadem Evans ineno maler ka intiere kod Shadra Kanyakla kod Dan Mari Flister bende abende awuoro mana nek ma Kenya masani Sara Singa Nyokoro dongo mar wang' neno West Kanyamkago Cheryl Kawoka Bondo Ramula ibendi wacho ni Ramugi ler kabisa kimoso mama ni Feni baba ni Tobias kod Dan Mari Priska ka intiere gwenge ko mag Nyakach ote machielo mabende aneno kendi wacho ni Jael welcome back antiere kodi kenda timo mos ne baba wa Singa Odongo kuom tuo kwayo ne changa mapiro kama na inya kuom ote mabende osedonjorwa kendi mano kokalo lai maro mar ote mchok par bende ni wantiere koda ote go ekone jogo eko mabende luowa kokalo e Facebook page marwa mano Ramogi TV Kanyakla kod e YouTube wadhi mane yweyo machuok ka duogo to wantiere gi weche mamoko. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Rajiv ni ngat moro mopogore. An kamoro achiel gi mon tipo kodo kata jaera achiel. To odo mar Rajiv ka en gi mon ariyo. To onge kata ng'ama ong'eyo. This festive season, wake up where time slows down in Zanzibar, where every sunrise feels like a blessing. Because true happiness isn't bought. It is felt in the sand between your toes, the laughter that lingers, and the ocean breeze that feels like home. From just $1,200 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights of barefoot serenity, 5-star comfort, and island warmth that stays with you long after you leave. Make this December a story of sun, sea, and togetherness. View Travel, moments that matter, memories that last. Machiegni kendo riwruoge makedo ne ratiro mag ji mantiere kod kute mag ayaki oramo ni nyaka migi okumba mar thieth mar SHA ma otenge mabiro konyogi e thiedho tuoche mamoko ma ikelo kod kute mag ayaki kata opportunistic diseases ma ne oyangi e kinde nyasi nus ng'we kinda kata kanyero manoketi motelo ne dhialo odiochieng' kedo kod tuo mar ayaki e pacho kae. Judith Omondi kod mathoth.
E nyasi ma okuongo mar yango ng'wech ma otelo ne odiochieng' kedo kod tuo mar ayaki e pachoka, riwruoge ma kedo ne ratiro mag ji man kod ayaki owuoyo kanyakla e tielo machielo mar dwaro mondo mi piny owacho migi okumba kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA mabiro konyogi e thiedho tuoche ma giyudo nikech ayaki maonge chudo kowuok e ofuko. Direkta maduong' mar NEFAC Nelson Otuoma mane twaki e nyim telo mar migawo mar thieth okoni nyaka koro piny owacho rang kaka giyudo kony kokalo kuom okumba mar thieth mar SHA. ARVs to tie kendo gin go, lakini gin gi tuoche moko. ARVs chiwo nono tuoche gi kaka kidney problem ma be samoro biro nikech yath mitiyo go no, kaka koro hypertension, kaka nikech biro ni higni misedak aming'a ka in e thieth, kata diabetes, yien go moko be kelo diabetes, to moko be biro nikech koro chiemo mwachamo gi lifestyle to gidak aming'a. Ok chiw nono be ok kony nono. Gima inyalo konyo mane mana ka koro kaw jogi mokete SHA mondo koro kidhi e osiptal to SHA chulo thieth midwa ni mondo thiedhi no. E tich ma watimo kaka koro kata wabro ringo kendo wabro riwo sirikal lwedo e weche ma giwacho e World AIDS Day. Marwa maduong' wabro wacho ni koro mondo ji owinjre maber, joma nigi kute mag ayaki nyaka kete SHA ma kodhi kata ken gi tuo moro mopogre gi HIV no tikonye kata koonge gi pesa. E chak higani kaluwore gi telo mar piny Amerka mane olokore, moko kuom sir mane biro e yor thieth mar ayaki ne odok chien ka moko to ne ochung chuth. Migawo mar thieth koni gini e twak manyien kod sirikand Amerka kendo onge ja Kenya mabiro dhi ma ok oyudo thieth nikech onge mar omenda. The government is firmly in control to ensure no single person will miss ART. No single person will miss access to care, will miss laboratory services. A renewed partnership, renewed commitment. Even as we face a different challenge of shifting financing models. And we know that right now the Kenya government and the United States government is engaged in a new framework for partnership. Higani kende ma hao jo Kenya 20,000 oseyudo tuo mar ayaki gi joma mine ka otelo ka iluwo kod joma chuo. Rowere manie kind higni 15 nyaka 24 ma hao 7,000 oseyudo ayaki kaka luwo kwan ni Migori otelo ka iluwo kod Kisumu, Homa Bay kaachiel kod Siaya. I have witnessed in this country grandmothers who are age 26. Grandmothers age 26. So these stories that we are speaking are real. And the nexus, when you look at the nexus between new HIV infections, this early sexual debut, which is evidenced by the adolescent pregnancies that we are seeing. Sani wanigi injectable PrEP bende biro biluongo ni LEN machakore January. Twadhi focus mokwongo e Homa Bay, Siaya gi Migori gi Nyanza region kuma kute nonego wan nikech diere ne pod ni wan gi stigma mang'eny gi weche manen kono. Koro sani wadwaro ni ji otek okap tek mondo tim testing. E kindegi mar riwruoge makedo ne ratiro mag jogo modak kod kute mag ayaki oro kwayogi ne piny owacho dwaro bende nitie mondo mi jopiny ochak tiyo kod rabo yuanga ahinya to e kindegi ma ji dhie nyasi mag Christmas. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori medo jiwo kenge makedo kod landruok mag kute mag ayaki kowuok kuom miyo nyaka nyathi e kinde ma lipot yango ni mine modak kod kute mag ayaki to ok muony yath kaka owinjore pod jibo landruok mag kute mag ayaki ne nyithigi. Jofwambo marwa e kaunti ma Migori Jojuma nigi ler mathoth. Mana kaka kaunti moko e piny Kenya, kaunti ma Migori pod nyime kod kedo kod landruok mag kute mag ayaki ka kuom miyo nyaka nyathi. Lipot yango na tamalo mag nyithindo maromo 6.1 gamo kute mag ayaki kuom mine gi e kaunti ma Migori, kwan mapod ni malo ka ipimo kod lek mar piny mangima ma duoke piny nyaka mok ng'eny ne atamalo 5. Migori County pod wantiere watimo atamalo 6.1 to Kenya mangima en atamalo 9.3 to mano endo pod ni malo ka luwore gi atamalo 5 ma oromo bedne wabede. Coordinator mar chenro mar thiyo landruok mag kutego mag ayaki ka kuom yo nyakuom nyathi e kaunti ma Migori Karo Dera wani biro ni moko kuom mine ma odak kod kute mag ayaki ok muony yath kaka owinjore osethiro kenge mar geng'o landruok mag tuoni. Tiere gi mine ma weyo yath, miyo oyudo ka opime oyud ka en gi kute mag ayaki
to oweyo yath ok odhi nyime gi muonyo yath. Seche moko nikech pok nonyiso jaherane modak godo, seche moko en owuon pok oyie ni en koda kute mag ayaki gi eki. Odera wani moko kuom mine bende yudo ka odeko ka gintie kod kute mag ayaki e kinde mag dhi nyuol e osiptal. Gino bende koro keto nyithindgi ng'aw mar gamo kutegi. Iyudo ka miyo biro e klinik, obiro to kopime, ok ong'eyo chalne mar kute mag ayaki, omedo dhodho nyathi ka ok ong'eyo ni en koda kute mag ayaki. Koro kutegi eki gikone ni gidhi to gidonjo ir nyathi. E okang' mar kedo kod landruok mag kute mag ayaki, masin mar pimo kute mag ayaki kuom nyithindo mong'e kaka Roche 6800 osekonyo e kedo kod landruok mag kute mag ayaki ka kuom miyo nyaka nyathi. E kaunti ma Migori, mana kaka ilero kod apisa mochung' jogo mag pimo e laboratori ma Migori, Mike Oduma. Mathindo maonge man ngech pok gibedo kod thuolo mar loso antibodies gi, gin ok pim gi kaka ipimo jotuo mamoko mag jomadongo. Gin ipimo gi gimiluongo ni DNA PCR. Koro DNA PCR en specific, en ochung' ne kute. Koro kod onyuole mana sani to ka nyathi nigi tuono to ka en gi kudi mar ayaki to kudnino wadhi yudo DNA mar ang'owa mar kudnino e dende. Koro masindni en achiel kuom masinde, wan gi masinde 3 ei lab waka. To ei 3 go, achiel gi kende ema nyalo pimo kute mag ayaki kuom nyithindo kokalo gima waluongo nang'owa ni DNA PCR. Koordinator mar chenro mar thiro landruok mag kutego mag ayaki ka kuom miyo nyaka kuom nyathi e kaunti ma Migori, Karo Odera, wacho ni sani bende gijiwo pim ne mine mapek kaka yo mag geng'o landruok mag kutegi kadhi kuom nyithindo. Waketo ni miyo ka miyo mabiro osiptal, obed ni obiro e klinik, obed ni en klinik mar ich kata klinik mar nyathi, ikete mondo opim kute mag ayaki, kendo ipime ma wang'e ka en miyo ma onge kute mag ayaki seche go eko, lakini en ng'ama ng'aw mar gamo kute mag ayaki, wamiye yedhe go mwaluongo ni PrEP mageng'o landruok mag kute mag ayaki. To ka en miyo ma osepim moyud ni koda kute mag ayaki, to ikete yath, imiye yedhe go mag ARVs mondo othir kute mag ayaki gi eki mondo kik spread ni endi odhir nyithindo. Seche ma nyathi dhodho, to dhodho koa ir miyo no manigi kute mag ayaki, nitiere yedhe ma wamiyo nyathi. Imiyo nyathi gima waluongo ni infant prophylaxis. Nyathi ni biro kete yedhe gi eki mondo ogeng'e. Seche ma mama gi muonyo ARVs mondo thir kute mag ayaki, to embi miye infant prophylaxis ma otiyo godo pile ka pile nyaka chieng' owe dhoth. Chieng' ma weyo dhoth no, wachak wamiye kendo prophylaxis ni for another 6 months, 6 weeks, ma dhi take care of kadipo ni nogamo kute odichieng' mogik manodhoth no endo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaunti ma Kisumu noriwore gi piny mangima dhialo odiechieng' tuo sukari e nyasi manoriwo wuotho kod puonj mag dago ngima makare manobagi kar limbe ma Impala kod osiptal ma Avenue manokomakore kod Jaramogi e kind jokanyo mamoko. Nyasi makama ne geto puonjo kendo yawo pach oganda e wi tuo sukari, jiwo pim machon kinde ka kinde kod jiwo loko kit dak ma oganda odago. Millicent Adhiambo gi ler mathoth. E kinde wuoth mar kedo gi tuo sukari e kaunti ma Kisumu, oganda mopogore mane oyuoro ne otimo neno margi giwegi e wi kaka gidak kod tuo sukari. Kajode Juma Jacob mosedak gi tuoni are 2021 mane ofwenye yango buok mane oyudo. Kata kamano, nochune mondo orwak wachno kendo olok kit dak mar ngimane. I was diabetic to nakia. Gimane tek ni gik moko mana chamo nyaka na change moko. And maybe kuonde samo mana bede. Kama ni dhiye ni dwa madho kong'o na ida dhi madho pi. Ne Helen Otuga, mafamilia ne, jimoyo wariyo nigi tuo sukari, oyango kaka gisebedo ka gimiyore mijing'o eneno ni gidago ngima maber. Da ne nyalo complain of rem koni gi koni, owinjo marach, owinjo ko ol to nodhi motho. Koro ka notho to ka nyare oyudo tuono,
nochako complain of tuoche ainago. Kaka wasebet kaka family, wa encourage ng'ato ka ng'ato, wantiere gi WhatsApp group mar family. Ewi mano, olero midhiero ma familia ma ji mang'eny nie gi tuo sukari kaloe. Yedhe sukari gin nengo mamalo. Diabetes thing should be put as a national disaster, so that if there is medication that can be provided for free, or if they can reduce the prices, would be better. Ellen kod Kajode nyiso morgi ewi wuoth makawuono mar kedo gi tuoni, gino magikoni miyo gi picha mar hera kod jip. Ji osekawo ga mang'eny ni ng'ama nigi diabetes, tuo sukari ok thiedhre obotho. Koro kineno ka ji ochung' kodi to kare wacho to kare pod ji value kare an dhano. Gimokonyago kabisa ok abiro kenda. Ayudo ni kare wang'eny ok en kenda. Jolony kod jomodak gi tuoni koro golo siem ni ma en tuo kaka tuoche mamoko manyalo yudo ng'ata ng'ata sa asaya ma ok odewo. Kasto anawen diabetes en tuo jodongo. Kare onyalo mako ini age. Ok en tuo ma kiyudo ni koro ne dhi tho kawuono. Anya bet gi diabetes ado kameo kata abet go nade be podo kati be ko yudi kawe ma positive to ibo dak aminga sana. Ok en mar jo pesa kende. Tuo en tuo, onyalo mako ng'ata ng'ata, onyalo maki sa asaya. Inyalo bedo nini bedo lakini ituo kama intie no. So you need to also ensure that you get screened in your nearest dispensary or health facility, and screening usually is free. Hudson Onchangwa, maenas jotuo sukari e osiptal ma Jaramogi, wacho ni tuoni inyalo dagodo e yo makare, to mana ka oganda ochikore gi muonyo yath kaka owinjore kod goyo picha del e kinde momondo. The main challenge that I see for patients with diabetes is poor management of diabetes, because most patients came to the facility when they are overdue or they are late. Nono mar riwruog pinje mangima World Health Organization ma higa 2024 yango ni 4.4 mag oganda jo Kenya nigi tuo sukari ka e bombe ema entiere malo moloyo. Kuom counties 47 ma tuoni nie malo, kaunti ma Nairobi nitiere gi 7.5, Kisumu 6, Mombasa 5.1, Kisii Eldoret 4.8 gi 4.2 koluore. Kwan mapoko yangi mar tuo sukari nitiere 43. E seche ogogo, lakteche lero ni joma nyalo yudo tuoni mayot gin jok mapek mar dendgi nyalo kelo negi tuoche, jogo manigi del mang'oyo kod jogo ma ok rang kit chiemo magichamo. Koro en gima oyangore ni nyasi maket kod mani otimore boma ma Kisumu ni ok en mana mar dhialo odiochieng' tuo sukari, to en mar jiwo oganda mondo orwak kido makare mag chiemo magichamo, manyo pime sama chon kod bende wuotho kanyakla gi joma odak gi tuoni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Komachielo eni duol matayo tije bad migawo mar obila komakore kod skund puonjo riembo pacho kae oriwre kanyakla mar keto ng'eyo ewi chike mag apaya e gwenge ma Nakuru gi Trans Nzoia mano motelo ne kinde nyasi kendo mar hingo odiochieng' mar piny mangima ewi chal makare mag apaya. E boma Nakuru chendo makamane geto gache mating'o jowuoth e kind apaya ma Nairobi, Nakuru nyaka Kisumu, kama ne giwacho ni kwan ji maromo 468 osewito ngimagi kokalo e masiche mag apaya nyaka ne chop 4 dwe ni mar 11. Gimedo ni masiche moko ikelo gi gigo ma inyal geng' ka gikwayo joriembo mondo luw makare chike mag apaya. Obila ma apaya bende nogolo siem ni jok maketho chike mag apaya ibiro ked godo kaka chik dwaro. Only appeal to all drivers is that we should be cautious, follow traffic rules, especially now that we are going to the festive season. And we'll be out. In fact, we are already out for the operations. We'll be very strict, and everyone must follow the traffic rules. By 4th of November this year, we have lost a total of 4,068 lives, which is a lot. Pedestrians being the leading, 1,525, followed by Boda Boda
and passengers and then drivers. This shows that the numbers are not going down compared to what we had in the previous years, and it calls for all of us to be responsible on the road, to drive carefully along the highways, be cautious, not to drink and drive, because a lot of factors that contribute to accidents include driving and alcohol. We are doing this along the northern corridor because we've seen a lot of people are dying along this road. And the question is, how can we come together and try and minimize what is happening on our roads, especially in terms of fatalities? It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka liweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Deca Roofing Tiles yudore e nengo mar 100 mabat ka mabat, Castile Trusses to yudore e nengo mar 199 kilo ka kilo. Wakelo ni mwandu kamora mora e Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 auchiel aboro adek kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. Ini woni ni kendo mona rio kai. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha nice extra premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds. And to the one who knocks, the door will be opened. Dial *860*413# to get verse of the day as your skiza tune. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Machiegni kendo ka watieko gi sigana mabende wasebedo ka warito mano kanyiru maromo mar ODM mabende wabokele matut sa 3 otieno kata makamano gi sani en siasa mag agoko kod goyo kor ne ogurore kadho wadh nam chumbi e nyasi mar higni 20 mag duond buch ODM mano timore alap Mama Ngina Waterfront County ma Mombasa. E nyasi no pogruok ne onyiedhore e kind kweth jotelo masiro lwedo sirkal e bo chenro mideno ni broad based to kod kweth jotelo mamoko makwedo winjruok makamano. Raila ndio alituacha kwa broad based government. Sisi hatutaki. Sisi tulisema ikifika mwaka wa 2027 tutaangalia ni nani tutaongea na yeye au sisi tutaenda peke yetu. Joja oko loso sigana no Irobo yude matut mano kanyero ko chopo sa 3 mar otieno to gisani mane komo waloro godo weche manyien mago maga ngichwelwa chakwarad sa 3 otieno kuma bende wadhi bedo koda twak marwa mangeso kangeso mara mene wacho nyinga Jailieta jaloko marwa osebedo Wilson Ochuka.